Erokamano. Grant gin kony minyalo miyi but ok migi blanket, ok tho migi amiya, imigi for specific program midhi timo godo. Omiyo iyudo ka sirikal mar Kenya nokawo delegation matere e piny mar Amerika, ne giwacho ni gidwaro kony. To kidwaro kony ichalo ng'ama odhi gi proposal mari for a layman's language. Ni wan gi jingo kama to wan gi fuok e yo ma kama. Tubedo piny, tuwinjoru ka be nitiere kony minyalo yudo koa e pinjego. Omiyo wan from the outset mare, oko mare, nyiso ni sirikal mar Kenya kanodhi e piny mar Amerika to there's a lot of benefits mane giyudo. Gima dwa tor nono matut ni are they external financing koso gina purely grants maonge condition moro mabiro keto ja Kenya ni mondo mi otim nade ochulgi. To mar ariyo ing'e ni ber kwayo kony mano tieng' achiel. To gima dwa tem siro sirikal ni mondo tim ni implementation mondo mi programs maduto mane gikawo ni gidhi timo through this kind of relationship ma gin go gi piny mar Amerika otimre yo makare. Koro wan from the outlook mar wachni anyalo wacho ni sirikal noyudo plus kuom limbe mare, nikech ing'eyo ere gik mosebedo ka kelo ne sirikal tek mondo mi implement programs gi. Mokwongo sirikal osebedo ka deal gi issues mag corruption. Omiyo kane giyudo jingo ni nitie pesa moro mane sirikal nyalo yudo mondo mi okonywa issues mag fighting corruption, mano wasiro. The second issue ne ing'e ni piny mar Amerika gi Kenya ni gi relationship in terms of their history. Al-Shabaab gine iluongo nang'o chon cha nok luongi ni Al-Shabaab manogo Kenya ka kendo no ohinyo kendo nonego jo citizen mang'eny mag Amerika. Omiyo kane sirikal oyudo teko kata mijingo mar milion madirom mana 900 gi wiye kuom fighting crime kendo promoting peace manitie Kenya ka mano is a plan.